E chenrowa mano ma kawuono ma wang'iyo weche mag budget mano motelo ne budget ma bende ibiro som juma manyien en ni piny Kenya koro ikore ne budget mar hik omenda 2025 2026. Kata kamano, ywak osebedo mang'eny mokalo e kind oganda kaluwore gi ng'eto mitime osara jotich. Ng'eto go gin kaka mag okumba mar thieth SHIF manochako tich dwe mar 10 higa mokalo kod ng'eto mar ute ma nengogi olor kata housing levy e kind mamoko. Effie Nyakidi lero mathoth. Ne thoth jotich pachoka, mor mar giko dwe ka ng'ato yudo osara mare koro lokore kuyo mos mos. Osara mosebedo ranyisi mar tich matek koro pong' kod ng'eto mopogore opogore. To an aneno ni mondo wayieuru bajedni nikech chien kanyo wasebedo gi bajede maricho to pod Nyasaye otelonwa wayoro ayora. Wan jokonyanam wang'iyo gi yoro. To sani ma koro Mbadi ni kacha to wawinje kaka owuoyo nokoni ok obi miyowa gima rach. Jokama ok wamiye uru nafas mondo mi omiwa anena gima gilosoni mondo waneno ber kata orach. Actually I have a lot of belief ni jogi dhi timo nade, gidhi timo some changes e gik kaluwore gi ang'o, kaluwore gi situation mantiere go sani. Ineno ka there's a lot of challenges ma young people are going through. To an kuoma kuom adier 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 an gi a lot of trust and hope ni jogi dhi timo some changes into it. Ng'eto mar 2.75% ne okumba mar thieth mar SHIF, ng'eto mar 6% ne omenda mag rutaya kata NSSF, ng'eto mar 1.5% ne ute ma nengogi olor, kod osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich kata PAYE gin moko kuom gigo mosekelo ahinya ywak e kind oganda jo-Kenya. Ma en oboke mar chudo mar Karen Achieng'. Nying mok mare mar adier. Yuto mar Achieng' dwe ka dwe en silings 30,000. Kata kamano, ng'eto mitimo dwe ka dwe mar NSSF romo silings 1,800. Ng'eto mar omenda mar thieth SHIF romo silings 825. Osuru ma sirikal ng'ado jatich ka jatich ing'ado silings 732. Kamano mar ute ma nengogi olor kata housing levy romo silings 450. Omenda duto ma chieng' dong' godo tok ng'eto romo silings 26,193. Ne jal mayudo osara mar silings 50,000, omenda ming'ado mar rutaya en silings 3,000. Osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich en silings 5,845. Ng'eto mitimo ne okumba mar thieth kata SHIF romo silings 1,375. Kamano mar ute ma nengogi olor en silings 750. To ne jatich mayudo osara mar silings 100,000 dwe ka dwe, omenda ming'ado mar rutaya en silings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado en silings 19,812. Omenda mar okumba mar thieth ing'ado silings 2,750. Kamano mar ute ma nengogi olor ing'ado silings 1,500. Ma opogore gi ng'ano ma yuto mare romo silings 500,000. Ng'eto mitimo mar rutaya romo silings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado romo silings 134,712. Ng'eto mitimo ne okumba mar SHIF romo silings 13,750. Kamano mitimo ne ute ma nengogi olor kata housing levy romo silings 7,500. Pogruok ma kama bende nenore e osach jatich ma yuto mare romo milion 1. Wirani ng'eto mitimo mar omenda mar rutaya romo silings 4,320. Osuru ma piny owacho ng'ado jatich ka jatich romo silings 293,496. Ng'eto mar okumba mar thieth SHIF romo silings 27,500. Kamano mar ute ma nengogi olor romo silings 15,000. Kaluwore gi jalony e weche ndiko jotich Gershon Katieno, ng'eto mitimo e osara thung'o jotich wirani orocho ahinya nyalo margi mar kungo. Oketho saving culture nikech koro iyudo ka pesa ma ng'ato odong' godo koro nyaka ringe dhi e bills mokwongo. Nitie joma ni chulo rent, nitie joma chulo mortgage, nitie joma chulo kuonde kamoro amora ma ng'ato odake. Weche mag school fee, weche mag wuoth, weche mag chiemo. Koro by the time ma ng'ano otieko chulo gigo to seche moko iyudo ka moko bende oringo at negative. Koro manyiso ni onge gimoro modong' kabisa en gi gowi. Ji odak adaka kamiluongo ni hand to mouth. Koro hand to mouth noero nyalo ga gemo stress kaluwore gi gope ma koro ng'ato odonje nikech kapo ni ichudo gope michak ichulo bills ni miolo gowi to kanyo ema koro weche mag stress go chako donje matin kaluwore gi kaka gowi ma ng'ato nigodo oko. Ng'eto mar omenda mar rutaya kata NSSF ma ochuno ni kambi nyaka chiw marom gi mar jatich ne jatich ka jatich. Katieno wacho ni osechuno thoth kembe pachoka chungo chenro mane gichiwo ne jotich kaka chiwo mich ne jotich matimo maber moloyo. Nitiere gik moko ma koro niyudo ka employee nyaka ng'adi. Inyalo yudo kata ka nitiere allocation moro noket kata mar motivating staff or appreciating them, kata awards moko, allocations moko manyicho oketi mondo mi ka apart from salary ang'o kendo kaka inyalo boost morale mar employee. Koro iyudo ka kembe moko nitie nyocha ochuno gi nyaka giduok mago chien kata gigol gi agola kabisa mondo mi gine ni giluwo wach ma sirikal oketo mar compliance noero. Achiel kuom yore mag konyo gayo chandruok mar paro e kind jotich, Katieno wacho ni en chiwo puonj e wi kaka ng'ato nyalo chano tiyo gi osara mare dwe ka dwe kaluwore gi yuto mare. Bende omedo ni kembe nyalo neno ni onge pogruok maduong' e kind osara michulo jotich, kaachiel kod jiwo jotich riwore kod riwruoge saga makonyo e kungo omenda. Ji onego bed educated or enlightened kaka ginyalo tiyo gi pesa. En gima wanyalo neno ni onge ngufu, but en gi ngufu nikech ok ng'ato ka ng'ato ong'eyo tiyo gi pesa moyudo. Koro onego wa amplify financial literacy. Kembe sana sana ka kambi timo maber to giseneno deductions ma bende o impact on the pay slip, ber ka gitimo gimoro manyalo luongo ni salary harmonization. Koro ka ng'ato nyoche yudo gande 30,000 modhigo dala, to kaluwore gi deductions masani gi gik ma obiro gi maybe koro pesano nyocha odok chien to 27,000. Koro kambi nyalo harmonize, nyalo temo through internal salary increments mondo o make sure ni at bare minimum ng'ano odoge 30,000 moro manyocha entiere chande. Mano ang'e ni luwore gi yuto mar kambi. Kata obedo ni ng'eto ma dwe ka dwe mitimo e osach jotich konyo e dongruok mar piny, ng'eto ma kamano kipimo gi omenda ma jotich dong' godo machwalo ngimagi, pod jotich wacho ni ok romre. Efi Nyakide, Ramogi TV, Nairobi.